mokalo. Ken Muga, ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Chalo nade baba? An kare. Aneno kusechopo kachiel kaka jo Ramogi FM, Ramogi TV, osechopo ka mar neno ni to launch ma kawuono dhi chalo nade. Adwa ni konwa ni to en ang'o mu expect kawuono sama koro Emma Jalamo dhi launch album ne mar 7 mano mochako kacha ni safari ya muziki. Apa ni expectation mo antie go kata gedo mo? Wan wasechopo ka. Mondo ang'e kaka weche nyalo chopo bedo kacho sama chon iwacho ni mapema ndio best mondo ang'e kaka wanyalo timo setup. Wan kod kembe ma bende ojolowa kae machalo Shabiki, wan kod Ramogi TV, Ramogi FM, wan kod kembe mopogore opogore to gima duong' ma bende wan mokelo kama duong' en temo dhialo jothumbewa. King'eyo ni Ramogi Radio kaka nochakore ne miyo thuolo jothumbe kane pok wachako bedo gi FM stations. Koro kuom mano achiel kuom siro marwa kaka station en temo tego talanta mag jowa. Nikech radio kata mana media nigi tije adek: to inform, to entertain and to educate. Koro component mar education no en very critical ne wan. Mane omiyo ne waneno Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Yes, Nyakoromogi kaka neno kanyo no endo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation wasechopo kaka neno ni endi gik moko iloso kae inyalo neno the screens ne kacha cha endo opog apartments man gi VVIP wan gi VIP kaka koro kuminena chope ni endi ma koro VVIP ma koro ngene kumanoma ma koro ngene kumanoma seriously en koro 5,000. Kasto the other side kocha chendo en gimoro 2K. Kasto chien kumunenu bede no endo kanyo koro 1K mit maratari. Ma endi wan Greenspan ilongo ni Greenspan Mall. Kuma kawuono pija dwa chwadore malich mokalo. Upija dwa goyo gimalich. Ilongo ni safari ya muziki album launch. Kaka neno kaendi ji osechako timo gik moko mopogore opogore kendo neno kaka olose kaendi. Inyalo menyo negi kaendi ka magi koro kuma ichame gimalich. Menyegi amenya kacha chaendo. Gine kaka koro chalo mano koro kuma kidwaro ni ibil giri moro iwinjo to moro yane en kumoro mondisore maber ma ini beda tichamo gimoro matin. Ineno kaka koro tebo ni koro ka un gi ng'ati moro tu bet kama uluoro tebo tu chamo gimoro malich kanyo. Koro mano ma kuni ni osedhi high tech kaka ineno no. Pod gik moko ipango kendo wadwa ni wayud ji achiel ariyo adek bende man kaendi be wawuoye godo gikonwa kaka ochalo kaka gitimo organization and the rest. Jomoko ni kaendi wanyalo kuongo mako immediately gikwongi mos jopiny ma iluongo ni Nyakwar Leo onang'o kuongi mos jopiny Marinash moso jopiny ne udhi nade koro dwa chwadre Greenspan ka no pogikonwa ne ere kaka koro wa expect security chalo nade kamera keni neno wakoso koni nyalo bet maber kodi apa ni nyalo bet koni mondo mi kore kenenwa maber nge so chwok ber ahinya koro wadwa no chikre gi chieng. Okay, ni generally in kaka Nyakwar Leo ichung ne department mane ka dope ni opijo ketie department mar cho mondo ka ng'ato dwadhi oko to anto baba amana ko siep Jalamo ane general to make sure ni gimora mrodhi masawa. Jo fans te mag Jalamo go feel safe. Jo woko mabi jo woko Mombasa jo wokure jitedwa chwadre ka. Uwacho ni VIP pesa dingeja winyo ni VVIP to gi VIP. VIP en single fario kende kar gi ber kana ko pak ni pesa ma green chwadre gi achar. VVIP ne mbele kocha single fa beach kende then regular single fa chiel. Regular en koro kumwachungene. Koro kone regular kamwachungene. Kaso jamia bichi into koro inyalo chungie dhoge toko. Jamia bichi nyalo we tok bar ya kocha gibe winjo sound gi oko. Koso jamia bichi jok ma watch. Joneno wakenu jamia bichi wakenu jalo fa chiel jalo fa bichi makia. Orwa kute ka unu bi winjo thumbe paga uchile ma bishop domiu owacho nugimro ni ka uneko loso wach nitie. Koro bi winjo wach kawuono. Mani lugo ni Nyakwar Leo inyalo konogi kuma giyudie. Ng'eni imbe ok ng'ama serious. Baba antie kamora mora abe chwadra. Giyudie mbui. Iyude mbui. Okay.
Nyakwar mo kaka neno kanyo no endo. Nyakwar leo kende nigi bonsasa uchiel. Ipo ni ema koro ni kod geri, ema ni biro kod ga pagare. Bonsasa uchiel mag nyakwar leo. Iwijo. To mano siep opija. Mano nyisi ni opija to dhi biro ka koro rach. Wewa mose security achiel. Okay. Baba Musa jopiny ikoni gene wamosu kendo warwako ute gimoro amora chenro dhi maber, sound otwene gi maber kendo ma quality man malo, onge koko, en winjo thum gi mor. Koro ji te obiro pak bishop ema nochakonwa gini e yor moro mopogore, the trending urban ajawa. Koro en ng'at moro momiyo luor ma ji te kobiro to ng'e ang'eya budho mar opija budho ne ber. Sani wacho ni nitiere jok moko mabe claim ni King iyudo kumari nigi thumbe moro to mari luongore ni King of Ajawa. Jomoko be wacho ni bwana opija ma pod en. In ere kaka wacho kanyo? Gima ji wacho kila ng'ato ni mana gi sane, to kila ng'ato be ginene constitution wa inyalo miri nying moro amora. Inyalo luongori King, kata inyalo luongori ni Queen, kata mana Prince. Lakini gimwang'eyo ni jaduong' to en achiel ei dala. Koro ka jaduong' en achiel ei dala, to yawuoyi donge be nyaka biya. To yawuoyi donge be pona gimbe ogero simba ne bang' simba to ogero dalane. Koro e dalane kanyo, ko mari dwa luongore King, ng'ama chwade onge. Koro onyiso gi anyisa ni kek duong' kila ng'ato biro mana kaya mana kaw mana kare. Koro en mana bidi mari gi discipline mari. Kon jogi kaka iluongi? An iluonga ni Anthony Awili, an ja Fresh Sounds, aja events, emomiyo an ka. Ma une muchung' ne event koro? Ne mochung' ne event, wakonyo ka gi ka. Ondisore maratari, ka ng'ato dwa ni los ne event, oyuda onyalo cheka Facebook, Instagram, TikTok, Fresh Sounds and Events. Watimo events makare kabisa, obed thum, obed screen, obed kombe, obed tents, obed show, live streaming, everything that they want, wan godo te. Ebe maber. Nyakoro mo kaka iwinjo kanyo no endo, aneno kaka pod wan gi ji mopogore wan ende aneno jok ma bende ochunge management ka ema Jalamo pija kaeli Jaro mwenyewe anene ka en ka Jaro weloko nwang'ei wasechopo ka bwana moza aneno be ka un gi Ilari bwana Karilari be nisekelo kupija koni bwana. Okay, Jaro wasechopo ka adwa ne kuongi mos ikon gi ng'ama in kasti ikonwa ni to chalo nade ere gimwa expect kawuono? Gima jopiny expect kawuono kata fans magwa en ni kawuono watedo chiemo koro tao nitiere kawuono. Tao mantiere kawuono en tao machwe kamano. Aneno ka opija obudho sana kapok ogolo gimoro. Be inyalo paro chieng' munutimo launch ma kasto luwo bang' mani nikech jomoko wacho ka ni en 6 years. 6 years ng'eny sana. Be pod inyalo paro in kaka team opija kaeli? An kaka communication director mar Arwar, anya paro launching mogik nwatimo 2017 December tarik 2. Nwan gi jothumbe ariyo, nwan gi Prince Inda kod Igwe Banderson. Mane watime. Notime kanyo? I guess East Villa, Umoja 1. Tang'o miyo u take so long, ukaw 6 years, ma ji osetimo launching, opijo waja to pijo lal kanye? Hapa ne pile. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo Ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla, ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari.
D-Star abora auchiel nono star ang'wen achiel auchiel hash. Nyathina vumelewa, kiwinjo vumelewa. Oteni osini kod LTN Luo Trending Nation. Yes, Nyakoromoge, erokamano ahinya ne pod wawinjo lendo matindo tindo ma wan godo, to pod wan kaya iluongo ni Greenspan Mall show endi ma bende obagi kendo ser malich ahinya gi Benelux Lounge. Pod imed parni ni ka in Nairobi galwora mare tidwaro kar yweyo maber kabisa, ibiro Greenspan Mall, Greenspan Mall Benelux Lounge. Ka endi miyude mor mokalo. Pod wan ka endi gi communication director. Akena luonge ni communication director koso communication manager mar role Arwar band ror. Ror band. Ne pod wan kae chendo nwawuoyo kaka nutimo launching kacha mabende en 6 years ago. Nitemo leronwa kae chendo kaka nobet. Tem ngekonwa kar launching. Launching mane watimo last watimo 2017 tarik 2 December. Mane wane gi Prince Inda kod Igwe Banderson. Koro kendo kawuono watime kawuono odiochieng' mar 6 April ma 2024. Mago bwana in gi bread maber bwana. Mani store. Tong' mana adier. Napenji kacha ni ang'o miyo utek long kamano. Dong noningo bed ni iwacho ni ikete dhoge. Ng'ama nowacho onge gima ber nigi nengo ne kata nyoro kata nyocha wagoyo mana mayiga 6 miwacho no ichao jathum rembo ginigo be mano miele kata nyoro Kilimani kama nyowatie kamano manyiso ni pod gin legit, pod gin tiere kata be mane kawuono ma ok timre to rembo ne ma pod iwero kawuono amilo ne ma pod iwero kawuono to pod jimiel adwa na penji kae chendo sani wan gi gik moko industry kae endi winjo ko mari pakore the other side ane king ng'ato be biro ane king ma fans be wuok ni ng'ane king. In kaka ng'ama tiyo go pija in inyalo wach ni nang'o opija pod king koso ng'ato no se replace opija? Ana wuyo mana Arwar kopija. Ingene kikimiri nying moro jema mi koro gima ng'ato owacho kaluwore gi samo nyalo wache. Opija an owuon kaka ng'eyo opija ni kata sani ebe ni ma ok timre to machon go ema pod kiwuok ot kata fans kowuok ot kabiro mielo opija kaponi album mar abiro ni ne onge to biro mielo mana thumbe mana opijo go higa machon go. Sani okach bigi onge piny ka, Musa Juma bende onge piny ka. Kidhi Benelux ka ibiro do kigo thumbene no to iwinjo gi joma pod ngima to en owuon to nane onge. Koro mama watimo wan ok wapiem gi ng'ato. Kik itim gima ng'ato timo mari. Ineno Luo Trending Nation ni en TV bade lach moingere mana adier. To mari ne in mana gi joma bende mana oamini koro kik itim gimoro ne ng'ato timo. Tima marino. Kata mana miere mina no wadake gi. Ntiere kama nyoro jomoko nindo kech to kinyal ng'eyo. Jomoko be ochamo alot, jomoko bende ochamo ring'o. To piny oru mana marom. Wenganya gimana gimoro achiel. In kaka communication manager isebedo ror band kaendi for sometime sani gin gik mage ma maybe isefuaro kuom opija ma samoro japiny kia ing'eni opija ng'ato nene mana kaendi stage kamano to samoro ntiere gik moko adek kata 2 ma in ing'eyo kaka ng'ama jatiende to jomodong' to kia. An kikora kaka jaro Friday nabira udo ka WhatsApp group nena achiel miluongo ni opija pek pile. An owuon na create team ma Jalamo 2017 achaka create opija mashinani 2019 September iwinjo to mondo mi ne kata ka alandoga nini mag opija omor gi gima timo iwinjo omor gi gima timo gisaminana kaine
kata king'eyo wuon poka change ma kaka na tich nyoro nikech adwaro ni gima watimo kawuono obed maber ma kata in kaka wendo kibiro ka tiyudo ka en gima long'o mamori kirango chien ka ma VIP ki ka mbele kata ma VIP then wan gi koni regular diere kanyo wan gi corridor kiluwo nyaka malo kucha inyalo moso jathum kanyo. Manyiso ni nitiere nyaka corridor ma udhu pango mowe ma ng'ato nyalo at least jakamera ken inyalo tang'o negi inyalo dhi kacha mondo itang' negi ma VIP kacha wan gi barrier cha mbele kucha VIP diere ka wan gi wang'ayo ma piny ka ma ja VIP gi ja VVIP nyalo dhi go malo then bathe kocha regular. Right. Yes. Manyiso ni it is well organized. Gini dhi bedo stream ji dhi nene live. Odhi bedo live kaka wacho no. Kech mokwongo ng'ama onge kae moko yudo thuolo mar chopo ka. Obro follow Luo Trending Nation kang dhi live. Obro follow Emma Jalamo page mar Emma kae ma dhi live. Obro follow Ramogi, obro follow Citizen TV. By the way, nawinjo ni kawuono Royal Media nika. Nika ok en miriambo. To okimiwa siri moro matin ing'eni e piny Luo ka jok mwaseneno ka Royal Media support en mana Gwambo. Ere kaka un udhi uchoro tiendu ma Royal Media omako gini? Kanyo ok anyal duoko nikech ing'eyo gima ber usore kende. Gima ber usore kende. Opija usore kende. Manyiso ni en gima ber ka watieko kaendi adwa ni bi kone jopiny matin ni bang launching ni endi gin ang'o ma bende we expect kaka band mar Opija Kaeli to be nitiere projects moko kaka maybe some videos koso ena kaka ugolo gineneno endo kaka ugolo wende 16 no debeni wende 16 gi nitie kata mana video achiel ma wa expect video onge wan gi wende miwinjo go kende ai tokma ok anyal wacho tokma kawuono watimo ma kwasetieko ma eko bro dhi machielo wakwongo tieko achiel kore kodhi ma next watieko ma kawuono kiny kapo ne nitiere moro kata nitiere project matimore wabro lando. Erokamano Jaru Friday jogi samoro nyalo gombo neni ere kaka giyudi to ere kuma iyudie? An gi platform achiel ma en Facebook page mar en Jaru Friday kisacha kanyo to yuda sana atiyo RR band. Erokamano Jaru Friday wago erokamano adwa ni ami microphone mbe kori ikone mafans gi mafansu maybe your words kori ngeni ani makoro na penji at least kwatieko koro kaw microphone imbi imak the microphone gima nyalo nyiso joherawa ne odiochieng' ma kawuono mana walando cha ochopo kawuono kendo king'eyo piny noru maber ma wachopo odiochieng' ma kawuono wan kod welo mantiere mosedonjo an owuon an kod welo manase romonegi mamoko ne onindo Davana moko bende onindo town gibiro ka ne fan jahera moro amora kama intiere moko yudo thuolo mar chopo follow page mar Emma page neno mabiro dhi live to gi platform moro amora ma inyalo dhi live mondo itim nade ibende kama intie ine gima timore to saa auchiel gi dakika 10 dhi e YouTube. Saa auchiel gi dakika 10 dhi e YouTube. Saa auchiel otieno mondo koro iwinj chuny thum mane chuny thum ma jiwogi okelo gi sani. Erokamano Jaru Friday wan we watim choko nonro wago erokamano ahinya. Nyakoro kaka iwinjo kanyo no endo wan kaendi gi pod wan ka iluongo ni Greenspan. Aneno ka nyawadwa osedonjo iluongo ni Guarana karibu sana donji mos jopiny kon gi ni ati biro marach kendo ok itweri maberber ok oyot. Bwana gima tin ni bwana ok ngeria ma gima tin bwana ma launch bwana maduong' mar jathum maduong' ma launch safari ya muziki
ingeni ma to do CEO akena riembi tich ya magani idwa maya LTN okanya maya LTN wawacho ni ng'ato gi gire kaw gusu mondo be kori mos jopiny ikon gini sedonjo kaendi be ikon yigi momiyo ilor chon kama endi ndeki ni idho saadi biro gi jambo jet private jet kose chalnadi bana kawuok jogo anyisi ni nyakora Mugajwang wasechopo Benelux launch kaendi mar dhi neno achiel kachiel kaka launch mar safari ya muziki mano mar Emma Jalamo dhi bedo achiel kachiel Benelux launch kaendi. Nyakora Mugi akoni ni aneno kaka sama biro aidho ndege mawuok ginene mawuok Wilson Airport jam ni kamora mora nyakora Mugajwang kibiro Jogo Road en jam to kipenjo ng'ato ni ang'awa timore ni wan wadhi mana Benelux launch safari ya muziki ma dhi timore kawuono ni endi nyakora Mugajwang ka weche dhi bedo maber mokalo gimomiyo achopo chon ni mondo akono ganda ni to piny dhi nade Benelux launch ka endi Greenspan Mall amedo koni ni chenro ni kare kendo chenro hiki maber mokalo aneno batha kuonde gi aneno ka ji timo hikruok maka kod kacha aneno ka jo homeboys osechopo ka endi mar neno ni to venue obedo nade venue chal nade nyakora Mugajwang aneno ka ji mopogore joma nie sound bathe kucho aneno ka hikore malich mokalo mar neno ni to gikelo ni sound machal nade kata sound no endo maber malich mokalo nikech samoro waseneno ga chien kacha ka sound jachendo to magi nyalo kelo wechochni achiel kachiel to kwang'iyo kacha jo sound ni kacha mar neno ni sound obedo makare ji baneno ka medo donjo geche mopogore joma dongo welo modhial ji osechako donjo kaendi mana kaka ineno kanyo Mario osebedo kanyo gi Onyanga Lemo mabende owacho kacha ni piny ber kendo dhi bedo mondisore nyakora Mugajwang akoni ni med mana kete kae an luonga Saira Kuspero Paras Carolina Kaulte Gwalta Guarana Guatemala Protrobin Thromboplastin Fibrino Gen Fibrino Mari chalo nade adwani koro gimotim wawuoth gi joge wakon gi sections gi mwadhi nyaka malo koche stage mondo mi wawege waradu tieno mondo koro wakele gi gini achiel kachiel wawacho ni wakele live mana ka wuok LTN ka kokinene LTN to kare pokinene no mano gima kata president nokono gi the other time ne LTN the best ahead of the rest bueno wakon jogi kaka kachalo akeni ja camera hotel takeni wan motel okay ka endi en VIP ma VIP kaka neno chalo ne ma VIP mineno mesa bwana tangnegi mesa ineno mesgo mano VIP koro ka mondo mi bede en 2000 wawacho ni 2000 2000 mondo mi bede beda ka en 2000 mano pokwa ikelo drinks minyalo no mano pok ikelo drinks ma 2000 koro joge waka machalo kaka girlfriend ni cha gino bed kocha gin gidhi bedo kocha mano ja 1000 ja 1000 en nyariwe kata gi mtoka chien kacha nyalo kata nege be chien kanyo koro to gi moko be nyalo donjo kae chendo moko be nyalo donjo kacha mago jo 1000 haya kaso dhi otimore maber kawuono gikelo kuma ng'ato nyalo dhi godo e VIP waluko kuma ji nyalo dhi godo kidwa dhi moso jathum iwinjo kidwa dhi moso jathum to koro ineno corridor ni inya dhi moso godo jathum in gi nyasi lengal pari moro idwa ni dhi mos godo pija kael in koro iluwo diere ka ja kamera ken ineno diere kanyo wantie maber ratego wantie maber une organizers mar ka wabe wayuora mok ni uchung ne kata sound okamano un ma fans ma biro mana neno ne to chwak machalo chal nadi ya to useneno kako poge war kar 2000 kar 5000 kar 1000 un ubet rate man wan wadwa donjo kar 5000 VVIP mani ngeni bet ka gwambo kabisa okay mailuongo ni LTN Luo Trending Nation inyalo manyo kache YouTube sani wan live kache Luo Trending Nation ani luonga no Marinash Jirome pap nyakore mo kaka neno kanyo no endo koro
baba ma wanga yo madhi makoro madhi moso jathum koro korido madhi moso pija ka eli fadha makoro kidwa ni moso pija ka eli fadha gi lweti tiluwo ka achiel kachiel gi pesa ni miting'e lweti pesa iting'e lweti tidhi moso fadha to wawacho ka ni ka ok inyal luwo gi coins be coins manare bwana mano in ga chaya ka donjo kende ma ng'ato nok nya donjo gi coins ere kaka otero coin stage. In fact we expect ni ng'ato donj ka oluyo ni gi 10,000 and above. No, even 100,000. 100,000, yes. Ma en launch maduong' kabisa nyakwara Mogi. Koro wakoni ni ka ichopo endi midhi moso jathum nyaka ibed gi gimoro mokuoti ohuko ni. Ikono gi be kacha chendo ni wan gi Benelux ma bende obago girgi ka aneno ka kidwaro ichame giri moro icham taskani moro icham nyasoda kata pi modho aneno ka gipango gigegi kaendi iluongo ni Benelux Lounge mwenyewe oseketo gigegi kaendi kidwaro math mayom math matek mago duto ni kaendi ma Benelux koro neno kacha ni gikelo ni math no bende ok ni gidhi mabor gin mana buti kaendi sami miel tinyalo kwanyari adek moko tikete dandi kanyo weche dhi maber malich mokalo iwacho ne koponi in gi sida to gin gi taska sida gin gi taska sida omedo sida koso ogolo sida okay owacho ne to bed ne koponi jagulu in inyalo madho gin wan gi moko mondik ni gin ama whisky gin maning'e ni jo gin koponi okidwa ni agulu wuok kuomi kata in gi teru in gi pete to kidwa ni pete no olal imadho gin wang'e ane setup mar stage wang'e ane ochalo nade be wanene kako pange aneno ka jogeta osechako kaendi joge Johnny Junior aneno joge Johnny Junior akeni wadwa idho stage ni gi kanye Johnny Junior winya sega joge naneno ka temo gita kaendi igwele achiel kachiel gineno ni to be giyuak e yo makare ma ok nyal dhi kelo weche moko mathoth mbele kacha ere kaka wadwa idho stage nikech ing'eni adwa natang' ne jopiny kaka stage chalo we ang'ene akeni entrance ni gi kanye jakamera dhi chunga chunga kanyo but wan wadwa donjo gi kumoro mondo mi wang'ene nyaka wang'ene ni to Nyakwara Mogi ma en LTN wa en sure ni gini wakelo nigo kaka en kendo onge gimo bayi ma endi LTN kokinene kaendi to mano ng'eni en gima onge kopo ni pok okeligo kon jogi ni bwana ma en LTN ma iluongo ni LTN Nyakwara Moga Jwang koro wakelo ni achiel kachiel ni to stage chalo nade stage Omari wamedo mana paro ni hikruok dhi makare Benelux Lounge kaendi Greenspan Mall kama jathum ma bende duong' ahinya e weche mag kaendi mano ema Jalamo dwa timo launch mare mar safari ya Muziki mano 7th album launch amedo mana paro ni weche dhi kama kare kineno kacha ji gwelo gita kama opogore osekel bunde kae nitiere drum set oseti piny ber Nyakwara Moga Jwang koni mana ni chop Greenspan Mall kawuono ni endi mano Benelux mondo iwinje weche kata thumbe achiel kachiel kuom jothumbe opogore waneno ka Prince Inda kamoting'o Eli Toto kamoting'o Johnny Junior dhi biro kaendi Nyakwara Moga Jwang mae kaka setup chalo ka hikruok ema pod dhi nyime Benelux Lounge kaendi Omari aneno ka piny ber stage oseiki bwana ma is not just an event. This is not just an event. This is an occasion. You want to need an experience. Bwana gini rach mena. Male grand launch. Bwana in a stage to chalo mana gimi say idho ndege yao. Chalo ka gima wan e ndege. To pod wan mana Benelux ka. Aneno ka inde ka wan gi mang'ang'a moro be wadase dhoge matin. Wawinje nene to wacho nang'a winjo coach ochiko ite ne sound. Mondo mi gikona aba. Omari. Wasebiro kaendi. Kendo ni mos jopiny kon gini bwana gini sechiek. Erokamano wantiere ka kendo odwa bedo maduong' kabisa. Ineno ka watimo setting kae. Odwa bedo maduong', odwa bedo malich ma ng'amo bare to chiong'ong'o. Ma team BV Band Wangwana Music. Wan ema wan ka. Team BV Band, Team John Junior. Erokamano. Kaki winjo kanyo no endo okikonwa ni Johnny Junior ang' uchako sadi une muchako koso donjo maradi ng'eni jomoko pod kia program onyisowa ni wadonjo saa 4 nyaka saa 5 okay. Koro sani ndo watimo mana setting wa
to waduogo ka mapema kabisa by saa 2 wasedonjo kae. Kantie lokruok tang' nung'e. Erokamano. Jakoramo kaka iwinjo kanyo no endo. Bwana gino osechiek? Gino osechiek. Maning'eni tim Wuonyasega. Johnny Junior, the king of rumba. Gisechopo ka kendo gitimo settings. We wapenja ne to ang'o miyo unugo gita to luongo ulungu ya jawa yawa. Dong hapa ni jo jawa mimi luongo. Koso gin mar legends. Oh, so en marema. En mano decide jomo dwaro. To decide mondo rumba bendo bede iye kanyo. Yeah. Okay. Okrach ka wabedo gi jo ajawa be. Wate wan jo thum. En music. Entertainment yeah. Wate wan jo luo. Wago thum dhok achiel. Koro okrach kata ka wabedo kodgi. Okay. Yeah. Nikech koro wase yudi ajawa kaendi. Okikonwa ni ajawa ka ng'amineno ka koro bet on top. Jomoko wacho ni biye mani malo, ng'ato wacho ni asiye mani malo. In kaka ja industry nyalo konwa nang'o? Ajawa nigi challenges mang'eny. An gima ng'eyo ni kila jathum nigi wafuasi mage. To jogi bende joma mielo rumba gi be ma mielo ajawa. To joma mielo ema be ma dhi mielo nyaka inda. Koro ok dang' awach ni ng'ama ni malo. Jogi te ohero ote. Yeah. Okay. Erokamano. To daher penjo tim Wuonyasega penjo moro achiel ni to Wuonyasega nyocha neno kose perform ka Benelix ka achiel to inyalo kwalonwa siri mane ni to ang'o ma kawuono wuod Nyasega nigo manyien monyalo kelo ne jopiny kata ang'o monyalo idhonwa manyien mamit moyo kata gik manichien kacha indi. Sani wan gi thum manyien miluongo ni Vini. Vini no en thum mamit ahinya. Wadhi kele live kawuono. Ang' nuwinje. Mane manyien ma wan go gi sani. Iwacho kacha ni kata ema Jalamo timo launch mage. Wuonyasega be nigi gimoro manyien. Wuonyasega kelo gik moko manyiso ni ati gini ochwakore. Gini ochwakore manomo. Akoni ni koro mit manatari. Wanyalo tang'o ne koro jogi parking matin nikech ka giseneno. Ja kamera Ken nyalo tang'o negi e kacha gine. Kaka parking chalo geche madongo manika. Geche matiendgi dongo. Iwacho kacha ni gari ok ni aidho gari. En gari milwenyo. Niti gari mibede gi gari meidho. Gi gari makawuono wan magi gari meidho. Magi mibede. Wadwa dhi parking. Kon gine tang'o negi parking. Be koro watang'o negi ndi. Koro wada tang'o negi parking mondo ginin to security chalo bende. Security mar parking kibiro kod gachi kacha in rest assured ni security ni bere. Ineno ma iluongo ka kende wan bros. Manyiso ni uko na hakika ni chutho onge gimoro ni atikie chuodho ga chiemo kiano timore nade. En gima noma, en gima otedore ma serious. Iwinjo? Koro ikono ng'ata kumoro moro ma entiere. Ikono ng'ata kumoro moro jatelo. Isemondo kaendi. To ini jangolo bwana, mos jopiny kamera chu. In musa makata kine kamera. Ikona musa ji. Makata kine kamera. Ndiye kawuono to lich. Kawuono lich. Kawuono do neno kwa yuro fadhe. Ba kon jopiny kaka iluongi mondo koro ka ging'e ni gini serious. An iluonga no chieng' jakoti. Yani ochieng' jako makrwak koti. Lakini nying'no nosevuma. Ndalo moko kodi ni onego luongi ni ochieng' ja sweta. Chieng' ja sweta. Lakini ok nyal loko nyinga nikech mano nying manoseit. Koro isebiro kaendi in gi geno mane same yuoro father. Koro sama yuoro father kama chon tageno no kata mana fans me kama nini ka nyaka bi kan nikech kage na chon to ging'e ni kawuono dhi bedo malich. Di kawuono dhi bedo mapek nikech kalore go pija ing'e ni en ng'ama father. En yemin jothumbe. Magi gimoloso nyakwa yuorie. En makamano. Erokamano wambe wasebiro ka team LTN kendo wageno ne gimoro mara dhi bet maber. We pod watim cherore watang' ne jopiny kaka chalo. Kasa ng'ene wadhi rado mbele kanyo. Jiorade stage. Kokinena timanye VVIP. Nekoro mogi pod wan kaendi gi Guarana. Iluongo ni Syracuse Guarana. No, what ini? Iluwacho ni Syracuse Pedro Peras Carolina County Gualta Guarana Guatemala Prothrombin Thromoplastin Fibrinogen Fibrina. Ji mang'eny penjo ni to nyingine ne yakanye. Mano is a story for another day. Imed parni ka chendo ne e kamera wan gi Kwach Rakido, wan gi Rose Nyajosuba, wan ka chendo gi jok mopogore opogore.
wan gi Jasup the presenter. Koro ka kamera owuok marach oningo penjigi. Ka sound owuok marach oningo penjigi. Wan tich wa en wuoyo. Gine ng'ama dhi mbele. Gisani en testing kaka winjo kanyo no endo. Team Johnny Junior mosechako. Gita moko mag Johnny Junior ywak kanye background. Ja drums awinjo ka wacho ka en koro en sawa. Koro gik moko beyo ma sa kwa sani wanyalo expect ni nyasi ochakre. Bathe kani endi ba neno ka wan gi team security. Magi ngeni koro joma kela rita. Gien sure ni ati onge koko moro motimore. Kopo ni ati kelo nyenyenye to kopo ni kelo nyenyenye to bende en live babu. Kopo ni kelo nyenyenye to bende gidila kodi ma serious. Ere jaluo kama nyalo moso jopiny. Jaluo manyalo moso jopiny tafadhali. Ana jaluo. Yes. Jatelo wache nyingi kasti konwa ne to mipangilio chalo nade un kaka securities ma. Okay, mpangilio aniluonga ni Steven Sudoma. Mpangilio mar security ber. En anaketo kwe mondo ji kibed gi furugu. Kiko kelo lweny. To gi kaka koro opangu ni endi. Okikonwa ni nitiere rules moko mosemiu munyalo kono ji kapok gibiro koso ng'ato onge rules. Onge rules. Rules any 18 and above. 18 and above. That's the rule. Maka ng'ato negi konge moro changa uting'e bag ubigo ka en gi njaga moro tekno kala 18 and above obigi changa obio madho. Changa okwa yie no. Ka ibiro kod no drinks from outside and food. Okay. Yeah. Ero kamano chaki parne gi nyingi. Aniluonga ni Steve Sudoma. Itiyo ne kampuni koso ina achung kenda. Anatiyo ni kampuni. Okay. Inyalo konwa kampuni kaka anana ka sani kora ber anyalo manyo tich. Okay. Watiyo kod SDM security company. Okay. Yeah. Ero kamano. Mani akendi winji akendi in gi question moro tingeni jomoko be pod odong' ma joluo. Yes, an kod penjo achiel. Iyudo ni samoro un kaka jo SGA iyudo ka samoro nitiere rules moketi kaendi to samoro both ok ng'ato kong'eyo. Ng'ato biro to kier otimo both mo matin. Un kaka jo SGA ere okenge muketo makare mar neno ni samudhi kwero ng'ato gimotimo marach ok udonjo ni ahinya to kata un bende ok uketho rules magu kaka jo SGA. Okay, koro wan ok wati kod excess force. Ok wati kod excess force. Kalure kod kaka training man kodo ok wati kod excess force because joma biro kae gibiro raha gibiro lweny. Yeah. Matiende ni un gi rules makare muketo moko neno no hinyo ng'ama chielo to un kodhi ataro kod chike mag mekeu. Exactly. Ero kamano ahinya mane penjo na kawuono. Ero kamano akoni ni ma Luo Trending Nation yakora Mugajuang kamora mora ma intiere One Benelux Lounge Greenspan Mall ka hikruok madhi nyime kamora mora ma intie wakwai ni mondo chop Benelux Lounge kaendi ka weche gi wadhi kelo ni achiel kachiel kawuok Benelux Lounge Greenspan Mall. Luonga Syracuse Pero Paras Carolina County Guarana Guatemala Prothrombin Plastin Fibrino Gen Fibrina. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Ma wasechako kendo neno ka gini duong' bwana. Gini duong' kendo gini koro dhi ka bedo maduong' mokalo. Aneno koting'o nyaka jo Royal Media. Jo Royal Media Services osechopo kaendi. Aneno kacha mago jo Ramogi FM kaachiel kod Ramogi TV achiel kachiel. Adwa ni kore chak daso dhoge. Dhi kacha mondo daso dhoge kon gene wan masirial. Ma koro wadadhi kuom ng'at miluongo ni Ken Muga.
Ken Muga osechopo ka indi nyako Ramogi mar neno ni Benelix launch ma kawuono kare malich mokalo. Ken Muga, ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Chalo nade baba? An kare. Aneno kusechopo ka achiel kachiel kaka jo Ramogi FM, Ramogi TV osechopo ka mar neno ni to launch ma kawuono dhi chalo nade. Adwa ni konwa ni to en ang'o mu expect kawuono sama koro Emma Jalamo dhi launch album ne mar 7 mano mochako kacha ni safari ya muziki. Apani expectation mo antiego kata geno mo an go. Chal gi geno ma johera duto mag Emma Jalamo, johera mag Ramogi FM, Ramogi TV duto ntiego. Odiochieng' dhi bedo maber. Anno ka chal mar lwase be ok rach. Gima duong' ni wadani mondo thum oti godo kata wero oti godo mar kelo dongruok mar oganda. Kendo ote mawuok e thum. Ang'e ni kiwinjo album manyien no, wende ma osebedo ka ngeko, itemo winjo ka gin wende ma gipuonjo jopiny e weche mopogore opogore. Koro wageno mar ni ka koro wawinjo gi te to jopiny biro kawo keto e tim weche ma emo wache e thumbego. Manyalo kelo lokruok e kind oganda, korka hera e kind oganda, tich ma oganda tiyo, kaka ji dak kanyakla to kaachiel kod weche mag dongruok. To naneno ka Ramogi FM mano Ramogi FM, Ramogi TV nochako neni kode Emma Jalamo chakre nyoro kendo ne giwacho kacha ni Ramogi nigi Emma e boma. Ang'o momiyo nukawo kang' makama mar riworu kod Emma Jalamo e album neni? Ing'eni kopogore gi hera ma dibed ni samoro wahero godo Emma nikech achiel kuom jogo ma mise motegno e ajawa kata ohangla to wan e tich bende. Koro king'iyo chenro ma Emma ntiere godo ni wan e kanyakla mar winjruok mar tich mar ni wakonye chwake. To bende gima duong' ni king'iyo historia mar ohangla ni Emma Jalamo en achiel kuom jogo ming'iyo ni nokelo lokruok kidienyno. Koro wasebedo e achiel makama, kopogore kod go wende to wasebedo ka bende walando nyasi makoro ni bago ni. To bende nitiere jomo osebedo kosiro chenro ni mopogore opogore ka koro Kupa Kenya gini, shabiki.com, to kod wan kanyakla gi ji mathoth ma bende ochopo mar mondo mi gisir chenro ni. Wantiere kodgi kanyakla ni kendo king'iyo kata kane wabedo Huruma Grounds motelo ka chakore okinyi, jopiny nobedo kod thuolo mar loso kod joket mwandu mopogore opogore, kembe mopogore opogore, kendo giyudo konyruok. Joma samoro dibed ni paro ni to ginyalo konyore nang'o korka weche mag dak e boma kaka dak e kor gweng'. Kembe nitie mopogore opogore mano chiwore mondo mi obedi. Koro wasebedo kuwuotho gi Emma wuodhni kendo wadhi gowo kode otieno ma kawuono. Chien kacha winjo kiwacho kacha Ken Muga ni Emma Jalamo wan ng'ato no endo mago thumbe manigi puonj thumbe go eko maleo. To gi chien kacha endi wasewinjo ywak mathoth mokalo ni samoro jo ajawa mamoko chal ka gima gilal. Inyalo yie gi wach ni kosi nyalo tamori ni mar jo ajawa moko chal ka gima giwero weche moko ma samoro kodhi kare chopo e iti jopiny. Inyalo wacho ang'o e wach ni? Apani ok anyal wacho ni en adieri nitie joma lal. To ing'eni ng'ato ka osechopo higni 18 monyalo timo yiero mar gima rach gima ber. Kendo ng'at ma odongo gi oganda mong'eyo kaka owinjore bed ni owuoyo e kaka oloso gik mondo jopiny owinji. To kanyal wacho ni ng'ato kowero gima rach to koro dadonjre ahinya. To en mani ng'ata mawer kata jathum moro amora mawer osenonore ayanga ni kaponi wero gima jopiny ok mor kata ok ber gi itgi to ok gibi winji. Koro yot mondo mi lal makari ok nyal chopo kare. To ng'ama wero gima ber to jopiny biro bedo ka make kendo dhi kode nyaka giko. Koro en yiero mar ng'ato. Ka in jathum kiyiero ni wero marach to mano mana yiero mari. To ng'e ni japiny biro yiero ka bono siri kata ok osiri. Koro kar Emma Jalamo kata pani kaluwore kit wende mosebedo kowero emomiyo jopiny pod omake motegno nyaka sani. Emomiyo kata mana ute fwambo gi keyo bende omake motegno nikech ing'e ni ute fwambo gi keyo chungo ni to en ang'o mitere yamo. Kaponi en gima samoro nyalo mulo chuny jawinjo kata janeno e yo ma ok odhi kare to samoro nyaka wan bende wadog chien wang'e ni tang'o ma wamiyogi. Koro jawer kata jathum ma tungo wer kata tungo thum madibed nitie kod puonj ma ok ni kare, ng'e ni japiny to nyaka ang' bed mabor kode. Gikone
to bende kata mana maricho go nitie ma joma ohero gik maricho gin bende ang' ne gidong' maka koro giwinjo maricho go tenge joma dwa ni winj moko mabet dibed ni samoro muol gi it bende biro dong' tenge ka winjo mago. Asante sana Ken Muga, awinjo kiwacho kacha maler ni ema Jalamo en ng'atno endo mago thumbe maleyo, thumbe maonge weche mag anjao, mago chafu. Asante sana, iwacho chien kacha ni bende kane un Huruma Grounds jopiny nobedo achiel kachiel mar bedo kod joket mwandu mopogore opogore mane ni kuondego eko mabende kelo dongruok ne oganda wa makaluo kata ka omakore gi jo thumbe wa mag ajawa. Asante sana Ken Muga, aneno ka ng'ato ni kani VOJ wachopa ni kume awinya nene to wachang'o. Asante sana. Nyakwara Muga juang' mana ka kisewinjo mano ne wan kanyo kod Ken Muga. Ken Muga en jalendo no endo matiyo Ramogi FM, Ramogi TV. En jalendo makelo weche manyien Nyakwara Muga juang'. Bende batha ka endi aneno ka the head of Radio Ramogi mano VOJ ni ka endi adwa winja ni to owacho nang'o komakore kod nyasi makamani endi Nyakwara Muga juang'. VOJ. Anyalo loso kodi matin. Iro loso kodi matin. Mana matin. Content ka podi ke tiyo Luo ma iluongo ni LTN Luo Trending Nation. Oh. Yes. Okay. Ing'e? Koro udwa wachang'o? Udwa na wachang'o? Adwa penji gik moko achiel ariyo adek kotenore kod launch makamae ni mago aneno ka jo Ramogi FM komakore kanyakla gi Ramogi TV osechopo ka achiel kachiel mar neno ni to nyasi maket kod ma dhi chalo nade? Wan wasechopo ka mondo ang'e nena kaka weche nyalo chopo bedo kacho sama chon iwacho ni mapema ndio best mondo ang'e nena kaka wanyalo timo setup. Wan kod kembe ma bende ojolowa kae machalo Shabiki, wan kod Ramogi TV, Ramogi FM, wan kod kembe mopogore opogore to gima duong' ma bende wan mokelowa kama duong' en temo dhialo jothumbewa. King'eyo ni Ramogi Radio kaka nochakore ne miyo thuolo jothumbe kane pok wachako bedo gi FM stations. Koro kuom mano achiel kuom siro marwa kaka station en temo tego talanta mag jowa. Nikech radio kata mana media nigi tije adek: to inform, to entertain and to educate. Koro component mar education no en very critical ne wan. Mane omiyo ne waneno ni kaber ahinya to sama jothumbe wan nitie kod functions mage wan be wateno gi as a media partner of choice. Mane gimokelo waka. To waneno ka gini be nikech artist machalo Inda gini biro bedo ka, Johnny Junior gini biro bedo ka, so that ni wane kaka wanyalo tego industry ni. Yes. To kanyalo penji achiel ni ma en launch mar jathum maduong' ahinya e ajawa kaendi mano ema Jalamo. To waneno ku usire lwedo kendo un kode achiel kachiel kendo chung kode motegno mar neno ni launch mare ni to dhi chalo nade. To anyalo penjo ni to ka en jathum moro matin makoka ha iluongo ni upcoming artist be unyalo timo kata ginen chung kode gi achiel kachiel kaka Ramogi FM kata kaka Royal Media? Wasebedo en gima wasebedo kwa timo kwa chung kodgi kendo wan gi geno wabiro dhi nyime kod timogi e kidienje mopogore opogore. Kata mana go thum ng'ama wuok nikech Kasuku Rafael gi jowete wan tie kod platform magi goe thumbe mag jothumbe makore kachako to help grow talent. Kasuku Rafael achiel, DJ Vic, DJ Kolo gi DJ Smallest in their own spaces gin be gisebedo ka gi promote talent kaluwore koda joma gi chung ne gi timo recording, joma gino ne gi talent especially sama odhi e field work kachiel kod segment moro moyiedhi mar artist manyien mondo be gi platform no nikech luoro ma jomoko luoro ga ni Ramogi TV gi Ramogi FM ni ko winjo kamano to luor kelo thumbe to but wan dhodwa wayawo thuolo kata kiwinjo nyawadwa Solomon Atito Kafai Ramogi Top 10 mago gin platforms ma okelo kata ma waketo as a programming department mar miyo thuolo jothumbewa makore kachako ma osedongo gi moko mose retire. Mane momiyo wan gi kidienje mopogore opogore mag programs mekwa. Koro dhot kaka pile en wayo ne ng'ata irrespective of your age, of course 18 plus go even though we have children programs. Wan gi moko mag jo yudhe kachiel kod joma dongo senior citizens. Koro it cuts across either gospel, secular, koro wan thuolo wayawo ne ji te. To ka wadhi nyime anyalo mapenja achiel ni to iwacho kacha ni ajawa to the world. In the next 5 years ineno ka thumbwa mag ajawa gi gidhi chopo kanye? Okay, mapiyo piyo nitie revolution e industry ni. King'e ajawa mane gore chon nitie kaka kitruokruok mane ji ne rwakore. Sani ajawa ma sani yudo ka ji
rwakruok ma girwakre sani opogore. Ka en African attire motwang' maber cha, to stage iyudo ka nyilni. Ka en kata mana kaunda suits, iyudo ka main artist orwako kaunda suits, joge mag band be rwakore mopogore opogore. Koro mano e gima duong' mokalo. Aneno ka jawa, nikech ineno ka Benga bende chal ka gima lal matin. Benga lal matin, to Ajawa chal ka mokawo center stage gik moka. Yes. Asante sana. Erokamano ahinya. VOJ. Erokamano ahinya. Mano team asubuhi. Erokamano. Utiyo tich makare. Wambe wamor ahinya ne content creators mamoko, spaces ma un go no contributes a lot to the art industry. Adwa ni koni gie kamera kacha ni gimed mana neno LTN. Mae nene uru. Kata kamano wambe wan gi platforms moko maneno kama Ramogi TV, Ramogi FM, but koro jowa mantiere social media content creators mamoko Woodluwa ni bende timo gimoro ma is very important. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Yes. Bas nyakora Mugajwang' mana kaka iseneno no endo mano ne VOJ Victor Otieno Makajuma mano team asubuhi Radio Ramogi FM kacha nyakora Mugajwang'. Akoni ni weche peke kaendi ka bende owacho kacha ni gin kaka Ramogi FM, Ramogi TV giketo kenge makare mar neno ni jathum jothumbe wa makaluo obedo kod dongruok makare ka giketo segments mopogore kata kidienje mopogore opogore mar neno ni giting'o jothumbe wa makaluo, gibed jothumbe makoka ha, gibed jothumbe go kuma osechopo kata jothumbe go kuma dongo, to gineno kacha ni giting'o jothumbe wa giduto nyakora Mugajwang'. Kacha biwinjo ko wacho kacha ni gin kod kembe mopogore opogore, gin kod gimakore kod kambi mar shabiki.com, mano en kambi matimo tuke mag goyo punda nyakora Mugajwang'. Adwa ne amany ng'ata achiel mawuok e shabiki.com mondo konwa ni to chalo nade, ang'o momiyo gikawo thuolo margi makende mar neno ni gibedo achiel kachiel kod launch mar Jalamo, mano safari ya muziki. Mondo yudi ndetunde kod Musa Jakadala kaka skiza tune mari D-Star abura chiela Rio Star abirio abura ngwen hash ndetunde amama ndetunde Oteni usini kod LTN Luo Trending Nation. Nyakora Mugajwang' akoni ni mai kaka chenro dhi kaendi Benelux Lodge Greenspan Mall kama chenro mar launch the 7th album mar Jalamo nyakora Mugajwang' dhi nyime. Wakoni ni chenro makama kata nyasi makama oywayo ji mopogore opogore mawuok e tung pinje. Aneno ka ji mopogore opogore gibed jo live stream media jo madongo kaka live stream media mano kaka Ramogi FM, Ramogi TV osechopo kaendi, jo YouTubers mopogore opogore, jo bloggers mopogore opogore osechopo kaendi kaka endi, to koro an gi ja TikTok mabende wadwani watudre god achiel kachiel mondo konwa ni to ere kaka TikTok dhi e piny Kenya kaendi. Idhi chako mana gi nyingi, ikonwa ni to in ng'a, to iya kanye, to ang'o mitimo e TikTok, gik makamano. Okay, nyinga in TikTok classic. Actually, I do TikTok challenges, dance, Jalamo, Fanu Baba Barracks. Actually, that's a Luo singer, a musician actually, but he won't be performing here. But actually, he has sent greetings and all of the Nini to Musa Jakadala actually, and I'm from Donom. From Dono? Yeah, here. Okay. Kori wacho kacha ni ne itimo challenges e TikTok mag ne jothumbe opogore opogore. Ok iyiero ni en ng'a Jalamo gini biro timo negi challenge achiel kachiel. Ok ayier. Jalamo, actually your challenge is coming very soon. Fanu Barracks, your challenge is coming very soon. Prince Inda, your challenge is coming very soon actually. Yeah. In kaka kijana kata youth mabende tiyo kod tond mbui no endo mar TikTok. En ang'o minyalo wacho ni TikTok konyo godo youth? Ere kako influence youth kata keto negi puonj makare? Ng'eni social medias gi wadwa ni sani gitimo gimiluongo ni gipuonjo, gi educate, gi entertain kata gi inform. Ere kaka u influence youth machal kodi kama? Okay, actually TikTok in youths pays a lot when you concentrate on it and when you do some clearance in it. Actually video zako lazima zikuwe safi first of all. Video ni nyaka mabed maler sechete. Ki upload sechete, TikTok will start monetizing you. Then you will start getting some more viewers. From there then you will start earning. When you see the
hawa watu wakubwa wakubwa like Musa Jakadala, they are TikTok, actually their music are trending in various conditions, and some youths take the advantage of dancing to them, and actually it takes something very different in youths. Hawasiende kuvuta bangi or to do some other things, actually to go there TikTok and dance for them. They nurture their talent through there and give them money and every other moment. That's what we are looking for, each and every other moment. Yeah. Okay. Wacho kacha ni TikTok en gino endo ma ok youth oningo kawaka mano en gima nyalo kelo chiemo e mesa. En gima nyalo kelo chiemo e mesa maler. To inyalo wacho nade in kaka ja TikTok kendo ma kijana ma ojana ma pod tin kama endi, nitie waseneno kijende wa moko mabesa ni koro gitimo gik molilo lile TikTok. Nyocha waneno kacha videos mag nyako ne gin gik moko ma samoro olil kabisa, kata ma osenindo brand chira, nitie gik moko inyalo wacho ang'o e wach maket kod ma? Actually, I don't know why most of the TikTokers are being killed, but I would like to advise those people who are doing that to stop it very soon, because that's not good, because the government is on their way, is coming, and government is doing their own investigation and will be able to catch up with them actually. Okay. Yeah. Makoro in gigeno ni samoro tend piny Kenya diketo kenge makare ma jogewa matiyo kod TikTok dhi luwo maber mar neno ni ok gikelonwa weche moko molilo TikTok. Yeah. Okay. Kwatieko nyakora Mungajwang', adwa mana ni in kaka ja TikTok ikon gini ti yudori e platforms mage tiluongi ni ng'a mondo gifollow ikacha achiel kachiel. Actually, you can find me at TikTok as TikToker Classic. I'm the only TikToker Classic in the world. And at YouTube, you can find me as Maelmeek, MAELMEEK. Make sure you hit the subscription button. Make sure you hit the notification bell, and God will bless you so much. Asante sana. Basi tukimaliza, hii inaitwa LTN Luo Trending Nation. Nataka tu waambie wazidi tu kuwatch LTN. Hapa ndo mambo yote. Hapa ndo mambo yote. Actually, this nation TV actually, it's the one yenye inaonyesha every other viral thing that it's going in Kenya. So make sure that you tune in to this channel actually. Asante sana TikToker Classic nyakora Mungajwang' mana kakinene no maen LTN Luo Trending Nation. Bodo wami mana mawiya wiye gigo eko madhi nyime Benelux Lodge ka endi Greenspan Mall kotuedo record wach makoro pek ahinya nyasi madhi nyime ka endi mar launch mar Emma Jalamo mar 7 album launch mano safari ya Muziki. Med mana keteka wadhi biro ni gima nyien ko wa sani. Nyakораmogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kionko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation. Mopogore e launch makend god maka koro wan gi ng'at milongo kanyo ni Achido Japesa. Achido jamani, mano senior manager. Ba inyalo kono wani to ang'o momiyo yuore nyasi makend god ma? Nyasi na yuoro mondo ang'i pranglingo, adwa ng'io chenro ma gichon mondo ang'e kaka opange mapema mondo koro ka ng'wachopo dwa ng'e kaka wachake. Gimoro amora is set up, one ready for gimoro amora. Un kaka team Freddy Jakadongo nyiswa ni to chenro mane muikonwa kawuono? Dongen mana thum baba, wadwa golo no thum, wadwa chwado no thum kama serious. Matieni Freddy Jakadongo bende biro ka kendo dhi perform. Kendo perform, yes. Freddy the last performance upon any last. Nyocha neno kogolo thum mar min gi. Otimo maber.
Dhi maber kabisa, mano koro paro go min gi. Asante sana Chido Japesa. Yes, ma en Luo Trending Nation. Nyisgi kacha ni mae kama weche te nitie. Mae kama weche te nitie. LTN. Karibuni Greenspan, warwako ute. Donge morba. Melea wendo nipeni nyingi. Mondo yud vumilia koda ungo wuda wendo kaka skiza tune mari D-Star abora uchiel nono star angwena chela uchiel hash Tena vumelea wa Iwinyo vumelea wa Uteni usini kod LTN Luo Trending Nation. What's up? Of course, I'm Jackie Diva and tuko hapa kwa Luo Trending Nation. Guys, make sure you subscribe to Luo Trending Nation. Subscribe Buru for #1 Luo News. Ni hapa kwa LTN. Make sure you subscribe, you hit that notification bell so that you can be notified anytime they upload a new video. Guys, till next time.